pogruok giwacho ni nitiere weche masani timore e Kenya Kwanza magin kaka na Kenya ok giyiego kata bedo ne duond bura mar ODM nosedonjo kendo donjo gi broad-based government e wachno mar telo gin pod ok giyie gi moko kuom chenro mar dhi mbele ma jogo duond bura mar ODM tayo kanchiel gi duond bura mar UDA kopogre kod wuok margi bende giwacho ni biro bedo nyasi maduong' kendo gibiro luongo oganda mondo mi nyasi gimorie nikech en gima gisebedo ka girito. Iwacho ni piny Kenya duto biro winjo ni NARC Kenya owuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kopogore gi mano gikawo thuolno bende mano mar sunda ahinya tend William Ruto ma giwacho ni nyaka sani osebedo ka timo ataro mar kaka ne gisingo ne oganda jo Kenya kinde go mane gimanyo mbule pacho kae. Wacho nyaka e kom mar tend piny Kenya tend piny Kenya mar abich tend piny Kenya William Ruto Martha Karua wacho ni osebedo ka timo gik ma en wuon ema more kendo konye ka oganda jo Kenya to wacho ni osebedo kalangni e midhiero kendo gi ma bende koro kony gi madhano. Ranyisi ochiwo wechego mag somo wacho ni sani nitiere kama koro dhika gima luare pachuka kotenre gi kit siro ma bende sani kore miyo jogo mantiere kuonde mag tiegruok waseno ka bende gidhi ng'anyo mopogore bende wacho ni wechego mag shif ma bende en kitoko manyien mano gole NHIF sani okele shif wacho ni osekelo midhiero ne oganda jo Kenya ma sani tuore to onge kod kaka ginyalo kata mana yudo thieth e yo mowinjore. Bende wacho ni nitiere nek mosebedo katimore pacho kae Hamilton nek mowacho ni osebedo kitimo to mana gi tend piny Kenya omiyo wacho ni gin gigo ma bende koro nyiso ni ten William Ruto en telo mar jotelo to ok telo mar oganda jo Kenya en telo mowacho ni kelo mana ber ne jotelo mantiere riwruok mar Kenya Kwanza kaito bende wacho golo duonde e mano mar meko mar jatend kweth maketo Kenya Tesra piny mar Uganda Kizza Besigye mano timore e pacho kae juma mokalo owacho ni mano ok en gima kare kendo en ranyisi marach ma piny Kenya achiwo ne pinje mamoko kaachiel gi pinje maoko chiwo bende ranyisi mar jokanyo mag jotaki mano obiro pacho ka mondo mi giyud resruok wacho ni gin bende nokawgi moduokgi e pinje gi thuon e piny mar Turkey gi thuon wacho ni en gino bende koro dhi ataro mar chike matayo riwruoge mag pinje duto mane piny mangima. Kuom mano Milton en twak ma bende ka gitieko to giwacho ni gin to Ruto must go ema ne giwero kendo giwacho ni gin gidwaro ni mondo jatend piny Kenya William Ruto wuog e apisi adier mantie ni ok wang'eyo kata obiro wuok kata oweyo kaka mano Milton mano emotucho gi sechegi. Erokamano ahinya Lydia Okeyo. Erokamano ahinya Lydia Okeyo kuom ripot ma jaber ma kamano kowuok e log tich mar duond bura mar NARC Kenya. Ka wadhi nyime ni jatend piny William Ruto ogolo siem mager ne migepe mag piny owacho mapok oketo chudo magi e chenro mar eCitizen. Koloso e nyasi mar yango higa achiel nyaka ne chenro no chakre, Ruto nopuoyo eCitizen kowacho ni choko mar piny owacho osemedore mokalo. Today's event provides us with an excellent opportunity to assess the progress made so far. We are here to celebrate the milestones we have achieved, identify improvement areas, and forge new paths for enhancing the eCitizen experience. This is also a moment to reflect on how public service delivery can continue to evolve to meet the expectations of a rapidly digitizing world. We aspired to build a system that prioritizes integrity over corruption, efficiency over waste, and inclusivity over exclusion. Ladies and gentlemen, I proudly stand before you today to declare, and I am confident you can all attest, that eCitizen has delivered on this promise. Now, from the comfort of your home and with just a mobile phone, you can renew your driving license, register a business name or a business entity, or apply for a marriage certificate. Tasks that once took weeks of travel, paperwork, and endless follow-ups, often at great expense. These are now completed in minutes, sometimes in just a day. Midhiero mar oula mawuok e aora ma Nyamasaria osechako kelo achiedh nade ne gwenge ma Kapuothe to koth mosebedo ka chwe jumbe ariyo mokalo ka alwora no nitiere go oula ma bende medo dar oganda kawuok e alwora no.
Jodak ma Kapuothe ywak na orano odinore gi mwalo kendo mono pi mol makare kadonje dho nam. Jodago bende kwayo sirikal mondo yawnegi wang' aorano kendo mondo konygi e kinde ma koth chwe kinde ka kinde, kaka yo achiel mar neno nokonygi mondo winj duondgi mondo mi ginyal dak kaka oganda mamoko. Kwayo gi ng'wono ni ka sirikal oyie to mondo konywa nikech pigni ka koth ogo malo kalang'o to pi daro ji e gweng'ni ma sani oganda man kae gin mier mok tin, mier 5,000 ma pi odaro. Jomoko sani ni e skul nanga kaka gikonyre malong' onge, to Nyamasaria omukore, wang'e modonjo godo e nam tin to wang'e moa godo malo duong'. Koro pi maa malo kadhi nam to kama donje malong' onge, koro opukore, omuocho bath aora, olo pi e gweng'. Koro kaka wakonyre malong'o onge. Wan gi aora Nyamasaria negowa seche te wadar wan wasiko wadara dara. Koro maendigo wan gi shida manyaka nyithindo ohinyore, diegwa tho, dhogwa tho, gimoro amora tho nyaka gwen. Koro wan gi shida sani, wasiko mana wadaga mana oko, kura be wagone sirkal mamalo winjwa uru. Ing'eyo ni kamidake pi medo pong'o sani, to dhi nanga skul, wadhi oro daktache kanyo, wadhi oro mattresses gongede kanyo, wadhi oro chiemo kanyo, nikech wadwa temo dil gi pigni mondo dog piny. Tinga ok nyal chopo Nyamasaria makelo pika sani. Koro wadwaro vijende 300 mwanyalo tiyogo. Jodak mawuok Vihiga to gi Ramula okwedo okang' mar daro jogo modak e gwenge ma Kowiti mantiere tong' ma Vihiga gi Siaya mondo welo thuolo ne jagedo moro mar kambi kunyo mula. Ka giloso romo mar golo pachgi e wi okang' ma kamane bwo chike mag duol matayo alwora mar NEMA, jodago wacho ni ok gibi yie mondo mi dargi e lopegi mondo mi jakuny mula odhi nyime gi tijene. Kata kamano gikwayo sirikal mondo med ket arita makare ne gin kaluwore kod luoro ma giyudo kowuok kuom mamoko kuom apisa mag obila mosebedo kagolo negi siem mager e kinde ma gitemo kwedo okang' ma kamano. Gie sani gidwaro mondo gavana ma Vihiga Wilbur Otichilo kaachiel gi gavana ma Siaya James Orengo mondo donjre wachno mapiyo. Kugawa ile pesa. Mimi nikiwa hapa naongea na watu wataweza kutupata. Ninaomba kwa heshima sana gavana wetu wa Siaya, gavana wetu wa Vihiga, jambo hili linahusu gatuzi mbili la huku na kule. Njooni hapa chini, msemezane na raia ambao waliwapigia kura. Naomba kwa heshima mheshimiwa ambaye anashughulikia madini, Bwana Ali Hassan Joho, na kuenzi sana. Tunaishi hapa, ndugu zetu kutoka Vihiga na Siaya, gatuzi la Kisumu pia wanakuja hapa, na imefika kiwango ambapo tunaona kwamba kampuni haina heshima hata kwa watu ambao walishalala. Mambo ya makaburi yetu hakuna pale itakwenda, tutaingojea wenyewe hapa tu sisi wenyewe. Pale ulisaliwa ndio pale utakaa na ndio pale utashikwa. Hii ripoti ya NEMA ilitushangaza, ati washafanya social economy huko kwetu na watu meitikia. Sisi hatuwezi kutoka hapa Ramula. Wakikucha sisi kama watu wa kanisa tutalala chini watupige bunduki. Nashindwa kuelewa ni kwa nini wanasema research ilifanyika, na mimi hapa nilikuwa mmoja wa wale ambao tulikuwa tumechaguliwa kwenda kufanya hiyo research. Na mimi ni mjane, na mimi niliwachwa na watoto, na hii shamba yangu inachukuliwa, na hii sasa nitapeleka wapi watoto wangu hii? Jodak ma kaunti ma Kakamega okwa mondo weregi lwenje ma kit chwech marien kwayo mogol kod riwruok machiwo kony mong'ere kaka Ngashira Care e romo mane obagi e gwenge mopogore e kauntino. Jalup ruoth mar gweng' ma Eshishiswi Jacqueline Makosi kaachiel kod apisa ma Nyamrerwa Ibrahim Lukoko bende nomedo ni romo ma kamano miyogi thuolo maber mar puonjo oganda, ka giwacho ni osechwalnegi lipode mang'eny mag lwenje ma kit chwech. Unaona like akipambi mtungi wewe anatoa nini? Asijaribu kuweka. Ng'ombe unajua hizi vitu. Ng'ombe unye uwe naosha ni ng'ombe mwenye amefanya nini?
Usi expect unafanya kazi kwa shamba like una mahindi. Yes. Na mkitaji tuwapeleke watoto wetu shuleni ili kuzuia dhulma jinsi za dhidi ya wanawake. Tuwapeleke wasichana shuleni ili wapate hii information, wapate kujua ya kwamba wanapoenda shuleni wataweza kujitegemea na hawatategemea njia za mkato kupata pesa. Watu wasipate especially vijana kutumia madawa ya kulevya, wamama, wazee, na pia watoto wanapokuwa nyumbani wakapate kuwa na njia mzuri ya kuweza kuelekezwa na wazazi wao. Wazazi wasiache watoto kurandaranda popote pale bila mpangilio wowote, kwa sababu katika hali hiyo utapata kuna ile dhuluma ya kuweza kuwa kudhulumiwa kingono na mambo kama hayo yote. Tuko na kesi chache za dhuluma kwa wanaume, na tulikuwa tumeweka mikakati kwa jamii yetu na area yetu kuhakikisha kwamba dhuluma kwa wamama itakoma. Jodongo mawuok e dhoudi auchiel mag Saboti e kachung'od bura ma Mount Elgon owuok oko kendo keto kogno e winjruok matieko nyange mar jok manyiri mosekelo wich bar ahinya e gwengego. E kinde romo margi kod jokanyo mawuok e piny Finland, jodongogo nyoyudo puonj kendo chopo e winjruok mar keto okenge manyalo konyo e tieko nyange mar jomanyiri. Jagoro mongirore migawo mar rit chwech Anne Wang'ombe nyosiro paro makama kowacho ni okengego biro chiwo thuolo mar dongruok ne joma mine. Afisa mar mbetre mar Finland pachoka Andrantala bende nomedo ni gin kod geno ni puonj magisechiwo ni kare, kendo dhoudi mosebedo katimo nyange ma jomanyiri osefwenyo midhiero matima kamano nyalo kelo. Leo iwe mwisho ya kukaketa watoto wetu. I have just asked this community whether they accept the FGM to disappear from our culture, and they have agreed. Nani kwa jambo? Mumeonyesha kuwa tamaduni zinaweza kuimarishwa kwa njia ambazo hazina madhara, njia zinazoheshimu utu wa kila mtu, hasa watoto wa kike. Na watia moyo kuendelea kuwa mabalozi wa mabadiliko katika mafamilia zenu, vijiji vyenu na hata zaidi ya mipaka ya jamii yenu. Of course, it's very fitting that we are celebrating this during the 16 days of activism against gender-based violence. FGM, huge, grave human rights violation, a brutal form of gender-based violence that must stop. Leo nataka kushukuru sana wazee wa Sabaot kwa sababu mumeweza kusimama na mumeweza kutuongoza. Wazee ndio viongozi wa jamii, na wazee wakisema tumemaliza, tumemaliza. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu koro tere yueyo jokanyo mag board mochung'ne choko omenda e kauntino. Koloso tok romo kod jotije manondike boardno, Irungu nowacho ni okang' ma kamano ne okawo kaluwore kod lipode moseyudo ni jokanyo mag boardno ne kwayo asoya mar mondo gindik ji e tije. Bende notimo mano kaluwore kod kwayo manoketie od bura mar kauntino, kama noyange ni jok madwaro tich ni kwayo asoya mar kind Sh80,000 kadhi nyime ne tich michulo Sh20,000 e dwe ka dwe. And the reason why we want all along is when we recruit, one is also giving them a lifeline. Hayo kati ya yale malalamishi ilitokea wakati ule ni ya kwamba kuna wengine walihogana ndio wapate kazi, kuna wengine walisema kuna mambo mengine ya usaliti iliendelea, sexual favors na mambo kama hayo, which I cannot entertain as a father of this county. And therefore nikisikiliza hiyo kilio yote, na kwa sababu hakuna yeyote vile tunaweza sema ya kwamba ati ni huyu, bado kama baba wa county bado nimefungua mlango yangu uko wazi, wale wote walipitia hayo mambo waweze kunifikia na zile zingine zozote, na kwa sababu nimesikia hiyo kilio kubwa, na kama baba wa county nimeamua ya kwamba kuanzia leo hiyo board ya Revenue Authority, the county Laikipia County Revenue Authority board,
tumeisimamisha kazi kuanzia leo mpaka wakati tusugushe, tuangalie na tukague na tupate the evidences that are there, so that we can be able either to retain some of them or wote waende nyumbani. Nyakwaramogi en thuolo mar kawo yueyo mokwongo e chenro mar migago. Yiena mondo asom moko kuom ote mosebiro naka. Ote moro ndik naka gi Kisungu ni, hi, I'm a Masai from Narok and I used to watch Ramogi. I just ask one of you people to try speaking Kiswahili. Owacho ni that is a favor I'm asking from Ramogi. Manoja Masai. Hey, Masai yawa. Aya mako jiji mar Okano wacho no winjo yo makare. Kaito Alan Tindi wuod Kanyada Nyalkinyi ka entiere Mbita Town. Wacho ni en bende en kodwa thuolo ni duto. Machielo en director mar Kadibo Holdings Fred Agumba Jakano. Ka entiere Kano Alendu. Wacho ni en bende owinjowa kendo en kodwa yo makare. Erokamano ne Nyakwaramogi, wadhi e yueyo mokwongo. Ka waduogo wabro duogo gi mathoth. Ulikuwa unafanya nini wakati ulipigiwa simu? Nilikuwa tu job zangu za kawaida, nikapigiwa simu. Ma 1212 hapa Nairobi. Yes. Kwanza shikilia goodie bag yako. Alafu shikilia check yako pia. This is your check of 50,000 shillings. Hakikisha jina imespeliwa vizuri. William Mudhui. Bahati iliyoje people. Niko na wife wako kwa nyumba, sasa ana kitu anafanya na plan kumwekea tu kabizina na hiyo pesa. One responsibility mondo wa empower locals. One that responsibility as an organization. Gima miya mor kabire chiro kar kaendi nyaka wang'agi gimoro ma adok chamo oda. To kinde masetime osemiya mor nikech asenyiewo godo plot adake masani endi ok achul rent. We create employment. Ma number of jomanika gin joma wasos around. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount.
Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo, obila e boma ma Voi e kaunti ma Taita Taveta ondhi achije mokariyo tok medruok mar kuo mar mwandu matiyo gi stima kaka computers kod simbe mag ong'we yamo e kind mamoko. Maeri tok nonro manyo tim kanyakla achiel gapisa mag okwach kich kod apisa mamoko mag arita kwe ka bende ne giyudo simbe mag ong'we yamo ma kwan gi romo 17 kod computers mawachore ni nokwale achiel kuom dukni ma alworano. Obila go kwayo jopiny mondo bed motang' e kinde ma ging'iewo simbe mag ong'we yamo nimar ginyalo ng'iewo simbe mokwal manyalo chwalogi e od ang'ech. Tuliweza kupata simu 17 ambazo ni aina tofauti tofauti. Tukaweza kupata na CPU pamoja na laptop ambazo zinashukiwa zinafanya kazi ambayo ni za kubadilisha zile simu ambazo ni za mkopa ili watu wasiweze kuendelea kulipa. So tulichukua wale wahusika pamoja na hizo simu tuendelee na uchunguzi zaidi. Hizi simu ya kununua tu kwa mtu ambaye huwezi kujua ni mtu ameitoa wapi ni hatari. Kwa sababu labda mtu ameuawa na wewe umekuja kuuziwa simu. So kwa bahati mbaya ukipatikana na simu kama hii utakuwa ni wewe ni mwenye kubeba jukumu hilo. So tunawatahadharisha wananchi wetu watukufu wajitahadhari sana kununua simu kama hizo. E weche mamoko en ni jodak okwa mondo ket ler e rang'iny mamalo mondo geng' landruok mar tuo mar njofni. Jachung' e migawo mar tuoche mawicho sewil gode e kaunti ma Vihiga Fanuel Kainga owacho ni rawere jodongo kaachiel goganda duto modak gi ng'ol nitiere lai mambele mar gamo njofni kaluwore kod nok mar yedhego. Jakom ma jotim ohala e kadak ma Luanda Donald Ondele bende owacho ni nitiere dwaro mar mondo sirikal mar kauntino mondo ket okenge madhi konyo e geng'o nyuolruok mar tong' mar njofni mikelo gi chiemo ma jo ohala uso kaluwore kod koso pi maler. Who did not take it. Now, let me start with my own children in the house. So my students will also be thankful. Now you are coming with... Watu wengi ambao hawafikiwi ama wanakosa kumeza hizi dawa ni ikiwemo wazee, alafu the youth na pia elderly, wale ambao wamelemaa kifulani. Na vitu ambazo zinafanya hawa watu wasifikiwe na dawa, kwanza ni ile kutokuwa na information moja, na tunataka kila mtu akaweze kumeza dawa, kwa sababu kama wengine watameza na wengine wasimeze, basi wale ambao hawajameza dawa inamaanisha kwamba bado wako na
minyoo, na ndio wataendeleza kusambaza mayai ya minyoo kwenye sakafu, kwenye environment. Tunafanyia wanafunzi wetu, lakini wakienda nyumbani wazazi wajafanyiwa, wazazi nao wanarudisha minyoo kwa wanafunzi. Sasa hiyo ndio imekuwa kizungumkuti hapo, lakini ningependa kupongeza Wizara ya Afya kwa program hii. Sasa niko na uhakika tutaangamiza minyoo katika hii kanda ndogo ya Luanda. Waoshe mboga kama wanakata za kuuza, na wazingatie usafi wanapotoka msalani. Kama wakienda kwa choo awe wananawa na maji safi na sabuni ya kawaida. Pili, wanastahili kuwa wasafi kila wakati ili wajiepushe na hiyo magonjwa. Piny owacho koro lando ni ibiro chiwo mbolea ne jopur mag chai e nengo mogonyore. Kaluwore kod jakom mar Kenya Tea Development Agency Enos Njeru, jopur koro biro ng'iewo mbolea e nengo mar Sh2,500. Chenro ni yande noleo kendo jopur inyalo duoknegi omenda mawiye e bei mande ne ging'iewo godo mbolea kapok chenro mar piny owacho chakore. Kama wakulima wa majani chai wamefurahia sana kwa sababu ya pesa ambayo walipata mwezi huu wa 11, the 2 billion ya kusubsidize fertilizer ambayo wakulima wanaendelea kupata hadi saa hii. Na ile fertilizer wanapata ni ile ambayo tuliprocure at the beginning of this year, ambayo sasa wakulima wanapata, na tunatarajia wamaliziwe kupatiwa by end of this week, either by Saturday or by Monday. Na kwa sababu ya hiyo ndio tumetangaza ya kwamba ile pesa wakulima uanga wanakatwa Sh1 na sumni pa kilo ya kugharamia hiyo fertilizer. Ningetaka kuambia wakulima ya kwamba sasa kama mwenyekiti ambaye tulikaa chini na bondi yangu ya national tukakubaliana, after tumemaliza kupatia wakulima hiyo fertilizer yenye wanapata, tutafanya reconciliation ndio tuone kila mkulima amepata mifuko mingapi na ile pesa alikuwa amekatwa ni ngapi, ile iko juu yenye anapaswa kurudishiwa ni ngapi. Sasa ndio wakulima wapate. Dul mochung'ne apeyni e pacho ka Kenya oketo lony manyasani kuonde pimo loche mating'o mwandu e apaya ma Northern Corridor kaka yo mar kedo gi dhungruok ma nyamburko ma kinde ka kinde. Rapim manyasani go oketi e gwenge ma Gilgil, Mai Mahiu kod Suswa, kaluwore gi kambi ma Danka Africa Kenya Limited momiyo rak matayo masinde manyasani go. Chenro no osechopo e 99% e apaya ma Northern Corridor. Kar pimo ma Gilgil oketo chike ma bende osekonyo e duoko chien timbe mag ting'o osigo modhuro moingo madwarore. We have removed the human element or interference in the weighing process. We've also installed CCTV cameras around the station to watch over any activity going across the station. Liftable axle is an axle that is fitted with an automatic drop-down mechanism such that it can lift itself up from the road surface when the truck is empty and lift itself down when the truck is loaded. The biggest challenge we've been facing is for drivers to interfere with the drop-down mechanism and lift the axle when the truck is loaded, which transfers the load to the next axle, thus damaging our roads. We've been having a challenge in the past of trucks avoiding the static weighing bridges and using alternative or panya routes to evade the station. But we have a mobile motor vehicle that monitors the road network around the station. And generally, the level of compliance, there is an increase on the number of lorries
and decrease in the number of lorries that are avoiding the static stations. Piny owacho ochungo chenro mar manyo tije ne rowere pinje maoko, chenro mosebet kitayo gi migawo mar Labour kotel ne gi jatend migawo Dr. Alfred Mutua ma oyango ni nyaka sani chenro no oseta e counties maromo 6. Ibiro paro ni moko kuom rowere ncha nogolo ng'ur ka giywak ni kwayo gi omenda ni eka migi tijego. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. En chenro ma osebedo kadhi mbele pacho kae counties mar 6, chenro mar kawo rawere kendo manyonegi tije pinje maoko kendo oseyo kwan mamalo mar rawere maonge kod tije pacho ka. Kata kamano, chenro ma kamano koro chungi gi migawo mar Labour. Jatend migawo no mar Labour Alfred Mutua e kinde mano orango chenro no ka tiegruok ma Nyandarua National Polytechnic wacho ne gikawo yweyo ma kamano mar bero chenro no kendo tieko loso thuolo ne rawere ma oseoro kwayo. We are going to take a small break from continuing with the recruitment process. We are taking a short break so that we can do some stock taking, a bit of reorganization of the processes from what we've learned, and also be able to process whatever we have gotten now so that people can go overseas. Mutua wacho ni bende gichano nywako paro mar od bura mamalo e chenro no mar manyo tije ne rawerego e pinje maoko kendo luwore gi chike ma piny owacho keto. So I want to realign with the leaders also who are doing a lot of mobilizing for us so that we go at an appropriate time with the leadership of the different counties, the members of parliament, members of county assembly, the governors, the senators, etc., etc. Within 7 days of today, and the agencies are listening, all the people who are given the green slips, the pink slips, the yellow slips from different places, given get job offers, within 7 days of today, which means by next Wednesday, they should have been contacted. Jagoro mungi ore migano Shadrack Mwandime wacho ni okang' makamano gikawo mar loso thuolo mondo migitiek loso ne rawere 5,900 manyaka sani osero kwa magi chenro no biro duogo e wang'e bang' tarik 12 dwe mar 12 higani. The object is tuwe na practitioners katika area hizo sector so that they can inform us concerning what the labor market, not only the local labor market but the international labor market is expected in terms of the skills that you need to acquire. Ni kwa rawere pesa mar puodho ne githuolo mag tijego. Ranyisi en ng'ur manyocha wuok kuom rawere ma kaunti ma Nakuru chieng' wuok tich. Mimi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena siju to apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully cause ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000 sitaweza, nitatoa wapi 150,000? Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000 nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Ni kama ni biashara serikali inataka kufanya na sisi kupitia wale maagent tunajua. Kwa sababu huyo agent ananiambia nilipe 250, mshahara napata 60k, naenda kupata 60k huko. Hiyo sasa ni familia nitatumia ama nile deni labda nimekopa mahali nitalipa. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Bod mata yiere duon bura mar ODM gisani golo twak kaluwore kod yiero manotimo odiechieng' manyoro owinjane kaka mago dhi nyime. The party did not force any member of the party to go the consensus way, as it has been reported. This booklet here, the Handbook for Party Grassroots Elections, which was adopted by the National Executive Committee of the party in 2021. Methods of conducting elections. Election through consensus building, that is number 1. Consensus shall include harmonization of current offices through the filling of vacant positions, provided that this shall be the electoral method that members of the party in the applicable county will have agreed upon. In this case, members sat down as provided for in this booklet and agreed that they will either go the consensus way or number 2, voting by members or delegates by show of hands or mulolongo. It is here in black and white. It is not anyone being forced to do it. Neither did the party command anyone, any presiding officer, to coerce members to go that way. It is the members themselves that agreed on either of the 2 models, and this should be noted.
Mana kamano wuoth ma Safaricom sambaza furaha dhi nyime kaka wuono ni eriwani gwenge ma Nyanza. Adwaro ni mondo watudre gi VOJ ka intiere gwenge ma Nyanza. VOJ chal nade uwa kanyi okinyi tusechopo kanyi? Erokamano nya Father Milton Ochieng Jakablak, wawinji maler ahinya ka wan e dala mar Sondu. Kawuono ne wan ahero gokinyi wadhi nyaka Katito, sani wan Sondu. Kowuok Sondu ka wadhi nyaka Kadongo to watiyo gi Oyugis odiochieng' mano ma kawuono. Nikech sa agombo ni wagoye mbaka gi ji ariyo kende. Wan gi miyo moro ka ma bende wasemiye mor makende. Wasesambaza ne furaha gi Safaricom, Ramogi FM gi Ramogi TV odiochieng' mano ma kawuono. Mama iluongi ni ng'a? Mary Anyango Ongudi. Mary ni ng'eni nyalo loyo mich kawuono. Iwinjo nade? Amor ma Christmas ayaw piach. Amor. No penji ang'o miloyo mich kawuono? Neno kiting'o iting'o gweno, thuon gweno ka gi mich momi gi Safaricom. Safaricom oya penja mana gik matin ka be anyalo. Tasewen anyalo nikech penja as gik mang'eny ma Safaricom openja. Tamor gi Safaricom nikech an damu ya Safaricom. Kamano nya gweno ni idhi pidhe koso idhi rito godo welo chieng' sikuku? Ma dhi rito godo welo chieng' sikuku ada chamo rang'iny mamalo. Erokamano ahinya Hamilton. Mano en ranyisi makende ni mich nitie kae ni motiap kabisa. We awuo kod iluongo ni Owako ma bende achiel kuom apisa mag Safaricom. Ne wawuoyo kodi gokinyi to ne en kit mor mane jopiny ne nigo. To en mor ma wamedo lando ne jopiny nyaka wachop nyaka dala mar Oyugis. Sama koro wan Sondu ka, en ang'o ma ja Sondu geno neno sani? Gima duong' mwakelo kawuono Sondu kar ka, pod wamedo mana kelo mor mwasebedo kwa wuotho godo e piny mar Luo. Nyoro ne wan piny mar Siaya kaunti, kawuono ne wachako gi Ahero. Gima duong' mwamedo kelo nu kar ka, wamedo mana kelo nu mana mor makende. Kwa kelo nu mor to bende wamiyo puonj makende kaka gik mwatimo e Safaricom. To maduong' e gimomiyo wawuotho kaka sambaza furaha, wakelo mor e gwenge ma wuothe. Gin kit puonj mage ma kawuono uchano ne joma wakadho kuonde ma gintiere? Mang'eny mwachiwo kuonde ma wawuothe. Achiel kuom gi wawuoyo gi vijende, wakono gi kuom gimiluongo ni ESU. Kaka sani wadhi bedo gi nyasi maduong' madhi timore e gwenge mar Masinde Muliro University, kama wakele vijende mang'eny mabiro gi talent margi matindo tindo ma gintiere godo, kendo wapuonjo gi gik mwadhi timo ma ginyalo tiyo godo. To yo makende ma ginyalo donjo godo e ESU, odial e simbe kacha *555# to donje e Facebook. Kose donje e Facebook nitiere games matindo tindo monyalo ginene, kendo jaloch ibiro mi gari e loch mar Facebook no. Gima madhi timore Masinde Muliro. Mano timore kiny chieng' tich abich kod ngeso. Madeni kiny uchiwo nyamburko ne ng'ama Gen Z, ng'ama kijana, ng'ama youth. Ng'ama kijana, ng'ama youth mo odonje e chenro mar ESUK, odonjo kawuono. To wan gi piem mantiere midhi timno, idhi time Masinde Muliro. Koro ng'ama ni youth man gi talanta manyalo donje ESUK, warwake Masinde Muliro e odiochieng' makiny mondo dhi riwre gi joyudhe mamoko mantiere alwora mar Nyanza ka to kod alwora mar Western, mondo giduto te gikel talanta margi no te gidonje piem machiel no. Ma en piem midhi tim en tugo, itugo kintiyo gi mbui kamano. Erokamano ahinya ni wabiro dhi nyime kod go kod mbaka kinde mabiro nyime kaka wamedo sudo gi jopiny. To daher mana ng'iso jopiny Milton Jakablak ni waiko ne jopiny gik mathoth nde. Wan gi diek miloyo, wan gi gwen miloyo, wan gi credit mwachiwo, wan gi simbe michiwo, kaachiel kod t-shirts, umbrellas wan go gi mwandu mopogore opogore mag Safaricom. Iye ka bende wan gi Lin Rabogi, wan gi Kasuku Rafael, Mene Jaki, Jabelo number 1 gi Belo number 2 bende wan go ka, kaachiel kod team mar Citizen Radio gi Ramogi FM bende wan go ka gi Ramogi TV. Ka kamano Milton, wan wasambaza mana furaha kod Safaricom koke kaunti ma Kisumu e dala ma Sondu ma thurgi Ombija nyakwar go kucha pesa. Kawuono wanyono thurgi kendo kawuok ka wadhi achiel kachiel nyaka stage machielo ma en thurgi Ken Muga to tiyo gi Oyugis. Erokamano ahinya kuom miwa thuolo, warwako jowinjo te kendo joneno te gi joluo te mawinjo Ramogi FM kendo maneno Ramogi TV ni waiko negi mich makende masikuku mar Christmas kod Safaricom sambaza furaha ikrisi. Erokamano ahinya VOJ, wayudo lipodno makare kendo aneno ka ji medo yudo mich modhuro magin kaachiel gi gweno, diel, kaachiel gi mich mamoko. Nyako Ramogi, wabro kawo yweyo mar ariyo e chenro mar Migago, to ka waduogo pod wan gi mathoth mwaikonu, kik idhi mabor.
Naitwa Francis Njoroge Wanjiru. Nimetoka Thika na nafanya kazi ya Madrid. Nilicheza na 99 shillings super jackpot, nikapata bonus ya 13 out of 15, nikapata 161,465. Nitafungua biashara yangu na kusomesha watoto wangu. Naweza ambia watu wacheze, ni kitu ya ukweli. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Look for persons under the age of 18. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai.